Kisumu ngire Peter Nyang'nyong'o okwayo sirikal mondo yara paya ma Kisumu kocha Busia kaka yorno mar kelo tudruok e yor ohala kod wuoth mar nam obed mayot e kind Jo-Kenya kod pinje Afrika ma ugwe ma owacho karo kod yepo mar meli mar MV Uhuru 2 mondo chak tich kaka achiel kuom chenro mag dongruoge mopogore kowuok kuom port ma Kisumu. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Elap Jomo Kenyatta Sports Complex e kaonti ma Kisumu. Nyasi mar Mashujaa ne odhi nyime mana kaka e kaontis mamoko. E sama nyasi maduong' to ne obagi elap ma Kericho. Thank you, sir. Oganda ne molo karomgi kendo tuke mamoro kod lombo jopiny ne otugi ka imiyo pek weche thieth. Etwa gavana ma Kisumu ngire Peter Nyang'nyong'o odiochieng' ma kawuono okwayo sirikal mondo yara paya ma Kisumu Busia mar bero tudruok e kind Kenya kod pinje Afrika ma ugwe e yor ohala kod wuodhe mag nam kokalo kuom meli mar MV Uhuru 2 manyocha jatend piny William Ruto oyawe limbe mare ma Nyanza. The port will not serve its purpose as a gateway to East Africa's community countries if the infrastructure feeding it is not improved. I wish, therefore, to make the following appeal to the national government. One, make the Kisumu-Busia road a dual carriageway. This road is currently very narrow, yet it carries a lot of traffic, some of which are destined to the port or taking goods from the port. It is the gateway to Busia and to Uganda, Rwanda, Burundi, and the Democratic Republic of Kenya. With the road expanded, we shall have two gateways to the East African community, the Kisumu port and Busia one-stop border post. Nyong'o bende otielo ni ka piny owacho oketo omenda moromo mar neno ni ochop gach reru kata SGR e kaunti ma Kisumu to ohala e port ma Kisumu biro dhi malo. Gavana Nyong'o kane medo loso okoni kata bero ni gisetemo keto ikruok ne El Nino makagi kacha to mano okoromo. Okwayo sirikal mondo nyuak gi lwedo ahinya to eneno ni gedo mayaw makorusoin otieki mondo jodak ma pisi kodaro oyud fuongruok. We have put in place mitigating measures to help reduce the impact of the heavy rains. But like Oliver Twist, I will continue to ask the government for more because the needs are many. The building of the Korusoin multipurpose dam will help control the waters in the river Nyando. And therefore, during heavy rains, we shall not have people moving from their homes to other places. Na pia tunawahimiza wakazi wa Sondu, upande wa Kisumu na upande wa Kericho, waweze kuishi kwa amani. Wameishi pamoja kwa muda mrefu. They know each other. They have now become in-laws and good neighbors. Pia tumeweka usalama wa kutosha. Tumeweka askari wa kutosha kule Sondu ili kuweza kuzuia yasitokee maafa kama yale yametokea muda miezi mchache iliyopita. Nyasi mar Mashujaa ma kawuono ne omi pek weche thieth. Kanyamreche ne odhiel kaka thuondi mano ni weche thieth ochopo ne jopiny nyaka e dhoutgi. Gino makoro kelo yot kendo mano omiyo piny owacho yango mar medo chudo maggi gino mabende Nyamreche norwako kod mor ahinya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kawuok e kaunti ma Kisumu wadhi nyaka kaunti